and beyond. Kasiche ma jopuonj ma uwe logi ema nigi ng'ur to gidok e sikul. Dong nyithindo dhi yudo puonj morem nikech gidok to chunygi ong'aw, ok giyie gi gimotimore, ng'anyo nukelo gima giyude ng'anyo bende onge. Dong ma nyithinde ma koro hinyo kan nikech koro ka japuonj nigi ng'ur moro e klas to kata kaka puonj maler onge. Ng'anyo ka ng'anyo nitie casualties. Onge strike minyalo tim maonge casualties. Ka jotend mbalariany miluongo ni lecturers no ng'anyo, nyithi skul ema ne hinyore. Ka lakteche matiyo e hospitande no ng'anyo, jok mane tho ne en jothieth mane githiedhogo. To puonjo kae onge ng'ama tho. Puonjo kae en mana ni wacho nyithindo dhi hinyore, en mana chandruok moro matin. Lakini kuom ng'anyo ni wadhi correct sector te mar somo, nikech wasega bet kwa wacho ni pile ka pile ni sector mar somo otow, to ng'ama winjo waonge. Koro jopuonj be ema osebet ka bear the brand mar somo ni. Ka jamogul en ng'at motiegre to osekete no puonjo to pok omiye permanent and pensionable. Japuonj ni ok nyal deliver nikech kata gimiluongo nang'o cha permanent and pensionable gi subject motimo cha ok otime e skul, ok opuonje e skul. Then medical cover onge go. To wan jopuonj man gi medical cover ni imiyowa medical cover ma is not appropriate gi pesa mano mawa chande. Seche ma wuoyo kodi ni wase lose jopuonj mang'eny higa ni kata Kisumu kae moko mokalo higa apar ma jopuonj githo nikech poor medical cover. Kendo wasebet ka waneno jopuonj moko retire kata weyo tich at higni 60 kapok oyidh gi ngas kamoro amora. Koro nyaka wabede gi thagruok moro kaka koro adhola moro nyalo thagi e dendi to koro kineno ni koro nyaka dhi amany thieth. Ng'anyo ni e thieth mwamanye e sekta mar somo to kwa ng'anyi ni jopuonj kende ni pesa ma japuonj. Wadwaro ni janyuol bende ong'i ni sekta ma CBC ma nyathine mokete comprehensive ni ok oyud somo malong'o. To somo malong'o obro yudo ka everything okaw oket kamoro achiel. Koro ne en ng'anyo moro mwadwaro invite jotelo, to wadwaro invite nyaka jopiny gi jonyuol ni nitie makosa moro timre somo kae to sani ema onyalo thiedhe. Kik wakaw gimoro marach to waendelea godo mbele. Ka japuonj nyalo puonjo higni 30 to ng'ama oseidhe ngas onge. Ka japuonj nyalo bet kok ndik tich to jotelo to nigi barupe mek PNP to pogo wetegi to pogo relatives gi osiepegi, mano en makosa. To koro makosa kano osetimre wan kaka jokupet kaka union wan emonego wasolve. Is true ni seche mwang'anyo no to nyaka wang'iye gimrwa. Ka TSC nyalo kawo pesa wa mar japuonj to tere bank. Sani nyegi ocho ni pesa no gisetere bank. CBA phase 2 ne en gima nobedo signed ogwe kogno bokete industrial court. Ere gimomiyo ne gitamre chule Julai. Nyaka wang'anye ka koro ichule. To koro gik modongi karka CPG ni career progression gi promotion ma jopuonj 5,000 ma pok obedo promoted gi. Ne giwachonwa ni sirikal onego bed ni release 1.5 billion pesa moro omuom onego bed ni promote go jopuonj. Wamiyo gi timeline, warito dwe mar apar, ka ok gitimo kamano to wabro timo. Waneno gimwang'eyo gima wabro timo nikech ng'anyo ni kata strike en gima okete in constitution to en the last bit, en the last option ma koro jokupet nye tiyo godo. Koro emomiyo kata ka jotendwa nye call off the strike, ng'ur to nyanya ka bedi nitie nikech jopuonj nyen gi siso. Kupet nyawacho ni sani kupet ochopo kama ochiek ma jopiny nyaka wuog oko, jopuonj nyaka kaw gini e lwetgi ba ginyis sirikal ni utimo makosa. Koro time mar rekebisha makosa ni en sani kapok ka jo klas 8 ochopo e klas 9. Higa manyien jo klas 8 dhi e klas 9. To higa manyien no be nitie jo mosetieko klas 12 madhi e mbalariany man gi shida mek funding. Koro gigi duto wadwaro ni sirikal obed kodwa piny mondo wang'i. Then nitie CBA manyien. TSC nyongwero ni wadhi chako wuoyo wach CBA manyien ma higa manyien kwa kupet osekelo demands. Okay. Magi nye gin promissory notes. Koro wanye wawuoyo nikech wasewacho kano wachako ng'anyo no kwa biluoro wuoyo to kwa biluoro kwa biwuoyo kwa luoro. Okay. Koro emomiyo wadwaro miyo gi benefit of doubt to tool ma wating'o en mar ng'anyo no pod wakane akana. Okay. Jowanyo dog e class but gidog ka ging'ur to wacho ni hore urumos warit explanation from the government and from the Secretary General Menakelo Missouri. Okay, Zablon adon watiek